Kawaring'o kaunti ma Migori kocha ne jalony weche mag somo Dr. Philip Ongwari Mwabe koro sey ahinya gino mabende wacho ni chal mar alwora mar kuonde mag somo en achiel kuom gigo mamiyo jopuonjre koro ok bed kare ahinya kendo koro tembe mag weng'o bedo mang'eny ahinya e skunde. Mwabe wacho ni bedo ni nolor skunde kinde ma yande nikedo to kod COVID-19 omiyo nyaka gi sani jopuonj koro ringo gi syllabus kata puonj mabende koro ipuonjo matek ahinya ng'wech man malo ahinya ma samoro miyo jopuonjre bende koro hol piyo kendo miyo gi paro ma kamago mag dok dala. Ojiwo piny owacho olimane na skunde mondo bende obed ka puonjo jopuonjre rach mar wang'o skunde gino mabende kosebedo koro katimore kinde mokadho. Noloso motelo ne meko mag jopuonjre mokaboro ma wuok e skund sekondari ma Sagogi Mix mayudore e Suna East kama yande koro ichich godo ni ne dwaro wang'o skul. Skunde 4 e kind dwe achiel e kaunti onogono ma Migori masich macha osemako mano oriwo St. Peter's Abwao, Osingo Mixed, Wasio Mixed kod Nyandema Mixed masani bende koro nyaka ge sani koro nika chieth nadi mar kuonde ute nindo chunogi mondo koro migi dhungre e utego mag nindo bang' ka moko yande koro nosewang'. At this moment, as I can hear, I will not confuse you. I am in OD today. Lakini mimi mkaji wa IAE, kaji wa hapa, you look at me with my own agenda and not with whatever you do. So we are in OD. And this was a case of hysteria. If you look at the beginnings of this thing, especially from our area here, the first one was Abwao and Osingo. These are remote village schools which had nothing to do with connection with Buruburu and the rest. But because it has happened, and because of these days of WhatsApp, it is easy to pick up hysteria among the youth and something happens. So the first thing you do in such a situation is to control the hysteria. As the government said, send them home, do some mop-up, but there's very little you can do about hysteria when it happens to young people. It will always be there, and they need more counseling just to stop it. But you cannot be punitive about it because it has happened all over the world. Whenever one child does that, you will always hear stories of that. Naomba watoto wetu wa shule na jamii yote wawe wafanyikazi, wawe walimu, wawe wa ukoo wenye wamezingira hiyo shule, wawe members wa board. Tafadhalini tusichome shule zetu. Wazee mmefanya kazi ngumu. Kumbukeni wakati Tarang'anya ilianzishwa, mlitumia pesa wakati mlikuwa vijana nyinyi wenyewe, na bado tunaendelea kuzijenga. Kwa hivyo kama kuna shida kwa shule, ningeomba wanafunzi wetu na walimu tukae chini tuongee na tusiharibu shule yetu. Hiyo ni rasilimali.